koso eno koero weche mag tuke to ene mayande oringo kolworo got mar piny Kenya kotimo tizi machielo ka indi bende wacho ni onge mar Martha Karua e liend Mukami Kimathi unyalo wache ang'o to Martha Karua enene wang' Azimio e Central Kacha kendo machane ni ng'ama miyo wadgi binti gimo nyalo somo e onge mar Martha Karua e liel ma notimore chieng' Ngeso koso ji bin somo mang'eny moko nego bene koro gi somo en ratiro mar Karua di liel mak mana ni gima miyo onge mare koro wuoyo moloyo dine en ni Karua ne emancha ne jalopa jakom ene mano oteno jakom makata king'iyo e hierarchy to en jakom kaeto Karua kaeto Kalonzo mabende ne onge to wich wilgo ka gima moko gi koro Jeremia Kioni biro chigni namba 7 apar piny ka be hierarchy tido ka bedo ni no onge to macha ne gwengi ma ene mano onego bed ni otere jakom nyalo miyo ji bedre gi penjo ji bed gi penjo to penjo gi duoko Karua emanego iwinja aya ewi Rigathi weyo dhi Nyayo to gi Kasarani bendi ngeni macha ne en gir tugo to okapani nitiere event mar tugo mosenene Rigathi kodhi bende okapar ni waseneno William en ng'ama ohero tuke kendo ojadhi ga tuke mang'eny waneno mak mana ni ng'eyo be no ng'eyo ni joka diro mokucho mano ene mong'eyo to gimo chako dhi oneno kucho sama joka oromo cha gima koro wacho sani mano bende ene mong'eyo mano bende mong'eyo okwanyal somo mang'eny mana kaka iwinjo wawacho ni ok dang wasom kata wawuoye logi lakini gima timore ni gik moko te chako ga gi loso gi romo kancha ne ntiere samoro yamo marache kinda gi je to chieng' moneno ka waromo mo gine ochako gi romo kin ke gino ineno ka picha jogi obet piny chiemo chak tiyo gi wi chiem chuth gimora mora nyalo repa osias kamano vio japa diena diera makende ni king'iyo kit siasa ma Kenya ka to Martha Karua ne ber kane dhi Njambini to ene maber kane orwako jakom kuro to donjo gi jakom e liel to gibet to komi jakom nafas mar loso to jakom luonge ni nyaru moro benda wuotho godo ka obendo mosu ang'o mosu do timore maber to gimomiyo no kodhi dich bende ng'eny samoro nyo dich kamoro samoro nyo dich moko ne jakom ni oyo ito dhi adhiya lakini most itimano atiko do bedo picha maber do betie kuro to Rigathi bedo no kwanene Kasarani to nyoro nyoko nene Nyayo bende nyaka kel weche nikech okaparie ni nitiere kamoro ma jatend piny William Ruto sebetie Nairobi ka ma Rigathi onge to en Kenya ka okapar as nyatemo go picha ma ng'iyo ma dhie social media mar Rigathi ma dhie mar William okapar to bedo ni no onge bende mna samoro nyodich kech ang'eni nyoro nye en gi alam gi moro nyeri manye enti samoro alam nyochwere to kutieko to samoro weather nyerach nyoko nyal dum gi ndege mtoka bende kikawe ringo godo bende seche mathoth mondo chut but gin gigo manyaka kel penjo nikech dewo bede maber kanyo jodhe neno ng'wech to wan gi jatend piny to wan gi jalupne to gugai mar Azimio bende ni kanyo ng'ise ni Kenya ka wahero ng'wech nikech ng'wech ma Kasarani cha ne ng'wech ma nyaka jogma pinje ma oko no timang'o anyo luongie do bedo picha maber to kata Kasarani Nyayo ka do bedo maber nikech ng'ama ne ng'iso opira ni Azam wuok mana Tanzania teno opira mabenda winjo ni ji noneno mang'eny Tanzania do bedo picha maber to ka koro kisungu mawacho ni be that as it may an gima gombo winjo en ni to samanyo Rigathi oneno ka William gi Raila uchopo Kasarani to nyo wachi ang'o kamano to kacho chako neno gi Nyayo to chako wachi ang'o mane gima dwa timo
wigni adwa penje adwa none ka chop juma manyien tapana bro bedo na duoko ne jowinjo erokamano ahinya kwa mgojo ne jowa mane winjo kokalo kuom Ramogi FM waseduogo kendo bang' weche manyien adimba miwinjo e laksade ka gin mago ma utuche kor gwenge. Twak mar jatend piny Kenya William Ruto manyo bedo midhiambo manyoro, twak manyo kao seche malawna 3 gi dire kanyo kano temo tumo weche buora mani penje kod jofwambo gi keyo mag ute mag fwambo mathurka nyakwara Mogajwang'. Weche thoth ndi Fred ang'eni ni luo twagno are chakruok mare jomoko ang'eni no wacho ni gin na dhula mar joma nyosi motach Arsenal cha nyota gi nyoma gi nyoro to mano koda donje makmani ni neno kendo winjo kaka jatend piny nye loso nyoro gi kit penjo mano duoko weche buora weche mag uchumi weche mag shaka hola weche mag lemo mag sirikal ka kipogo gi paro mar sirikal kambi gi weche mag ngima masane koro bembo jo Kenya. Victor mane mano gidi me wuoro ndi to mane mano konyonga kana duoko penjo mane mano nyonga kana duoko penjo kaka jok manono weche gi weche mag siasa kata kaka jafwambo gima okwongo ng'iyo en ni to ka ng'ato ochung' mondo wuo to wakwongo ng'iyo body language mare body language tiende ni kaka dend kaka ng'ato obedo del wuoyo kaka del wuoyo dendi nyalo wuoyo makata nitie wach moro mikane iyi to dendi wuoyo koro ichako ng'iyo gi dende kaka no bet nyoro aparo ni for the first time kata kuom okinde mokwongo William no temo wuoyo ka en compost no oloso for the first time kata kuom thuolo mokwongo ka ng'at makoro ung'eyo ni en president mar piny Kenya nekech kinde duto mana kaka senior osebedo ka wacho ni kuom thuolo mar dweche 7 mokalo gima William Ruto gi Rigathi Gachagua osetimo en ni gisebedo ka giparo ne jo Kenya ni gine mano yiergi to nyoro ni neno ka ne ka thuolo malach koparo ne jo Kenya ni ene mano yiere mano gimokwongo ka ne ng'iyo dende kata kaka no wuoyo ne en compost gimachielo mabende ne wuok kanyo king'iyo e penjo mano penje achiel ne okowuok na maler e weche mar kako nyalo duoko pek mar ngima piny ting'e ni William en jal madhoge wer gi kizungu wawacho ni en a good orator koro ng'at madhoge wer machalo William en ng'at manyalo kata mana uso ni simu onyalo uso ni otas marachar to nyisi ni rateng kende nyiewa to kasiga akasa mi nyiewa otas ni nyisi ni agini rachar to nyisi ma agini rateng kibi kode kichako tiyo kode tidhi yudo korati Fred temo wacho ni jatend piny Kenya en ng'ama jamiriambo koso nang'o awinjo ne wacho mano ine me wacho makmana ni en ng'at ma nyalo miyo dhiang' mo onyuol man gi chak e thunde kendo ng'eny godo onyalo wuoyo gi dhano machak nyiewo chak moro mane gima temo wacho yet dheni nigi chak e thunde to chako nyiewo chak machielo tiende ni ok onyiewo chagni nikech odwaro chagni to nyiewo nikech owachi ne onego med chak moro mane gima notimo no wuoyo maber lakini gima nyien mano wache wachneni to ne onge kata chiel nimar no chako aparo ni no chako chiwo mana promises mamoko ochako chiwo mana singo mamoko nikech kata ka ne wanyayo kacha sama no mie microphone bende mondo losi to no chako mana chiwo chako gisingo kaka Kenya biro host AFCON 2027 mabende no onwoyo ko penje weche mag tuke koro king'iyo kano penje to okang' mane nikech gima pek masani number 1 ma jo Kenya rango en pek mar ngima men gima wasebed kwa lose kae no penje ewi wach mogo to wacho ni bando kata oduma osechopo pacho ka mo wacho ni chiegni 1.9 no wacho sa metric tons kan 190,000 yes 1000 metric tons osedonjo pacho ka makmana ni penjo ni to bando no kochopo to irego nikech nyoro kanja nadhi nyiewo mogo e supermarket to ka ng'iyo tayudo ka mogo man piny mogik en 212 taparo ni jofwambo ma Kenya mane ntiere kacha bende no tiyo tich maberie mokalo nyoro nikech kinde duto ojabedo ga kowacho gigi tiweya weyo dhi to nyora paro ni en poch gi pak ne jofwambo mane ni kacha kochakore gi Ayub Abdikadir mar Citizen ne gikete tesre kendo ne tago maliet
ma kowacho to kodwa dok kamoro tiyudo ka dhoge mariek no jogo ywa iduoge jogo ywa iduoge nikech ko ipenje to bando kata oduma mowacho ni kanye to ne dhoge moko aya ne chal ka gima onge gi kwani hie to kata obed gi kwani hie Victor nengo cham kodok piny ten gima jok piny fil makata in bende dhi tibiro mane winjo no oduma e kor gweng kacha odok chien to mane en gima pok odok chien nyaka sani to nowacho kacha cha king'iyo promise manochiwo nochako penje weche mag gas tindo ka koro ochalo ng'ama koro ne loko yiend gol kama gol nitie ochako ting'e wacho ni mitungi mag gas ka emana wacho ok gas lakini mitungi mar gas no kata gimiting'o go gas no kube no kodok chien to gas wood biro dok chien ma jo Kenya rite mano penje to koro kare yienwa ni riambo kejwi mara auchiele romo to no ka gino ok timre weche mag mafuta weche mag mafuta ka no penje ne ido ka gimo duoki onge penjo manyocha kudugo maken penjo mar NHIF penjo mar NHIF cha ka no penje nekech mana e jumani ncha ute mag thieth mathoth pacho ka osechiwo siem ne gidhi weyo thiedho jogo man go kumba mar NHIF nekech piny owacho nigi bilion buora ma pod ok ochwalo negi koro tiende ni sama wawuoye ni kata doko ni ng'ado ji ma bende ochako medo ng'eto mar NHIF ni mar okumba mar thieth ni ochako medo lakini gik moko chung kano penje to wacho ni watch this space tiende ni ng'i ndara ni koro pes ni osebede kum thuolo mar dweche aboro sani to pod wacho mana ni watch this space kendo chako chiwo mana singo moro ne odhi kelo reform ka ka okumba mar thieth to sechego to jopiny dwaro kaka ginyalo yudo konyruok king'iyo wach mar mondo mi kika atieki awene senior J bendo go e wiye wach machielo mane ichaki penje en weche mag puonj pacho ka weche mag somo ma king'iyo CBC to kinde duto sewacho ni chalo rarangre mo king'e ni dhi kata duogo sama wawuoye ni Victor kuom dweche auchiel jopuonj mag JSS pod ok ochul nyaka ncha ne ndikgi piradek jopuonj alufu piradek mano piradek abich mano wacho ni nyocha no ondiko ka king'iyo obok makawuono wacho ni jopuonj ywak ni omenda mar capitation monego be ni ore sikunde cha nyaka ncha yaw sikunde sani koro juma mar ariyo pod okor koro kano penje choch ntiwinjo ko wacho mana singo mane momia chako ka wacho ni en jal madhoge wer donge gisebedo ka giyango kata nyoro nyo yango ni kamoro ne gido ka sirkal magidonjo gi ne sirkal ne gido ka ne weth koro bru ka gi kinde mono megi tego chui mar piny Kenya komonde koro sama no biro ko ng'eyo ne ngi plan ne weth no wacho ni plan nyaka karango koro kiyudo ka ora opong to ne ok ing'eyo na ora opong nekech ing'eni ok gin joma wele sirkand ni nyocha ne gine sirkand cha koro miyo mano to excuse mok nyal tiyo ka gik matimore gi pong mar aora ni gin jok mano miyaw gin jok mano ng'ado yien malo momiyo koro aora odhi opong koro aora mopong sani ni ok onyal wacho no dhi yudo mana ka aora opong ka no osegolo lewni ni koro ok onyal yoro koro king'iyo gik mane owacho go mara mogik yo wach ni en wach mar ethnicity ma bende no penje weche mag akweda mag dhoudi ma ineno ka chalo gima oko oriwo piny obedo wang' achiel to ahinya kaluwore gi welo mage kata kako walo jotende nyo penje kata mana ewi wach CDF ma pacho ka manyicha ne oyiero jatende jolweny pacho ka tiwinjo ko chiwo sigande bang' chiwo sigande cha to mano ne yudo ko dio kaw gimoro achiel ema koro gede tiende ni jaluo achiel ko yiero sirkal to jiteni e sirkal iwinja to ni nyalo penje to kare kama en achiel ni to samo wuo ni nitie report mano chwale nyimo od bura report mo kinyal gombo e goe wangi manyiso kaka oganda riyo josebedo ka dhogo sirkal seche moganda mamoko gi oketi koro Victor gimane ka en ni ing'eyo ni William kopogore gi jakom William nyocha nigi thuolo kata en gi thuolo mar timo lokruok mar ariya mopogore gi jakom nekech ng'eni jakom nyocha ne kawo sirkal to bade konchiel nyocha ne uru ne godo gi Jubilee to en kano biro to en e platform maber emo mineno ko nyalo riembo no nyalo golo jok mane chalo Kinoti gini kaka ne winjo wacho ka gi jok mamoko
koro en gi thuolo mar gero msingi mar Kenya. To kipenje ayu appointment gin to nang'o momiyo kwa ng'iyo gigi kata juma mokalo ncha ni winjo ka e Twitter kata angum ne gore ka koro wacho ne sani koro nyaka ipuonjri dho lamo kadi yuri gi weche mag mbola ne okorieyo weche gi male to bende kata kamano ne okwa expect en kaka ng'ama dhoge wer ni odhirie wechego nikech onge gima wendo ne okoa e polo nyoro e kolor mondo mi koro tim gigi senior JB en nang'o mane kwanyo minyalo ngiso ganda jokanyana mawinjo kinyi makawuono ang'eni weche mathoth no wacho nyoro aito penjo kang utieki tabro gombo ng'eyo ni to bere ni no wacho ni jatend jolweny ni notemo maelochne keto jali e wang juniors mage nade Erokamano vioje mokwongo an gima nya wuok godo kanyo nyoro maduong' mokalo en ni jowetewa manyodhi dadho jatend piny nyoi kore maber mokalo kuom ndalo duto ma wasebede gi twak ainagi mane marariyo mitimo gi jatend piny nye ikruok nitie maber kendo en poch gi pak ne yawuoyi mane nikuro Ayub Latif Lofty Matambo Nancy Okware nyegi kore maber kendo nye yudo ka upenj jatend piny penjo to temo ka gimo obagne to ng'ato kwanye to duoke e penjo no apani nyen gima ber nikech samo mi jofwambo nafasa ina jofwambo tie lo jopiny to gima gipenjo en gima japiny dwa ng'eyo so nyegi tiyo tich maber mar keto jatend piny kama liet manyi yudo ka duoko mang'eny nyotame nikech jogi nyoikore maber koro en puoch gi pak ne jowa manyodhi kura apani nye gitiyo tich maber makata kanyi neno ka achiel kuom judito tende migao moro nyowuok mager ne jofwambo ma Kenya ka gin mana jolondo wach nikech nyok gimiyo jatend piny nafas mar timo ng'owa mar wacho gigo ma ene modwaro kende ok gigo mitimo ng'owa ok gigo ma jopiny dwa ng'eyo kwa donje twak e kuku mare VOJ mana kaka na wacho gimoro nitie kama William Ruto ne wacho ni plan nyo chako nuaye ni plan okapar ka jogi nigi plan nikech sani dweche buora wachiegni kayo mna higa chiel nyaka ne chamo muma mar bedo ofis tiyudo ka William podo wacho ni gik moko dhi maber gini nikech ne Uhuru Kenyatta nok timo marach yeni kose mi kom mi bete ofis to NTG mar bero gigo ma wacha ng'owa ni rach to wan kaka jo Kenya wadwa ng'eyo ni to gigi itimo ang'o gang'o mondo itimo ang'owa ibergi nyo kan convinced nyo kochuo chunya ni jatend piny nigi mipango maber mar bero ngima jo Kenya nikech ja Kenya nani dwaro mna gik matin ja Kenya ok dwa gik mang'eny achiel kuom gima ja Kenya dwaro en odwa ni kodhi e duka no dhi nyiewo gigo motiyo godo pile ka pile to yudi ka bech gigo timre nade ogore piny nyoko pimo nani to plan mane ma en godo mar duoko bech gigi piny nikech kata kiwacho no dumose biro bech mogo brodok piny VOJ ikelo duma metric ton 1,000 mang'eny go ndio wayie waseneno biro to mogo ni ok biregore oduma ni ok biregore kende oduma ni nyaka tere pong' moro madhirege pong' ni tiyo gang'o ka en mar stima to bech stima cha malo isomo mna ka namba ndege tinde to ka en pong' matiyo gi diesel to dongu neno ka bei no med kendo tiyo gi rendo mana gotindo sama jose nendo diesel sani bech omedore mna gi cho siling kendo mna mawiye so kata bed mna ni kero oduma piny to bech gik moko mibro tudi gi loso mogoni ok idwoko piny ok ikonyo ja Kenya nani ok ikonye kata dichiel chalre to romre nikech mogoni wawacho ni koro rege Nairobi ka to mogoni idwa us Misambi kata Sikri kata mana Nyadorera mogoni ok bi wuotho gi tiende nyaka tingi gi mitoka to bech petrol to cha
Osemedi. Nyaka ne nyuola nyaka ne piny Kenya chakore kawuone ka petrol dwa usore bei midwa usego kuchakore kawuono. Kendo luoro ni tieno dhi medore kendo. Podo bro mana medore. Aptama la paga uchiel jabiro. Koro okinyalo wachona ni in gi plan ni kelo oduma timiyo japur fertilizer mobech ogore ni mondo production odhi mbele to oduma ni kose yude to nyaka rege to gik ma irege godogi gik ma bro miyo chope duka to bechgi pod ni malo okikonyo ja Kenya nani. So an pok aneno plan ma William wacho dango no keto maber. Kiwacho ni nitiere gik migole osuru mang'eny karibu 10 bernde lakini midwa mede usuru tema lichie mokalo nikech e ohala kata weche mag uchumi chon ni wacho gani sijui land is a factor of production tindo can land petroleum products mafuta petrol mamitoka tiyogo diesel mamitoka tiyogo nikech sama bech diesel ni malo to bech mafuta ni malo to bech stima bende ni malo to bech wuoth ni malo to sama bech wuoth ni malo kata ni puro mi keyo maromo nade to kidwa gole puodho kaka dala wa bondo gacha tidwa tere chiro Kisumo to kiluongo ja pick up mondo goni bei to goni bei to kangi chope chiro to bei ma ja pick up goni chande timede bech chiemo ni tiuse manga malo miyo inflation dhi malo garama tetting te iduoko ne janyiewo okikonye so nyalo bedo ni nitiere gik mang'eny mowacho ni gigole usuru nitiere adiera lakini kuonde momede e kuonde mahinyo japiny malich mokalo wari ni kamoro kamatin nyawinjo ko wacho wach mar chopa usuru mar joma huyo ko wacho kanyo ni pinje maliba machalo mar Tanzania joma iwa chir moloto paundeke ma Wilson ka ma konyo japiny nade VOJ ingeni na gombaka gosiep na mora to kona nolonye weche mag uchumi gi mohinga to kona ni bwana gima timore en ni sami kelo ndekino to ko chopo Kenya ka to nitiere usuru moko mabende idhi timo ang'o idhi juogi kori lombi monde nyiewe kosebiro to donge gini idhi tiyo gi mafuta bech mafuta chalo nade kwanza mar ndege to beche ni malo malich ok tang'no gatanga kaba kilungo ni Agent 1 ni malo malich ingo kata mar fuel mar metoka sami chunge Wilson nikech ndege to kinyal bet godo ni koro in go tikande dhodi kacha chunge Wilson nitie taxes manyaka ichul kanyo so i attract ji mondo nyiewo kel then sama ginyiewo gikelo no titimo ang'o pod iduongo wigi e usuru so bendo konyo emomiyo giti wacho ni idwoke piny mondo ji okele mang'eny to ka gisekele mang'eny to idil kodgi ka so gigi okony gima sirikal kwadoke Twak manye Ruto wacho maber kipenja en mnani no wacho ni en sirikande odwa timo e gik moko e yo mahuyanga ni jofwambo obed thuolo gipenje penjo obed thuolo gipenjo jotend migepe ne penjo obed thuolo gipenjo ng'ata matie sirikande nikech sirikande Uhuru Kenyatta no kwayudi nafas mar penjo jogi penjo so Twak neno neber jofwambo no ikorene maber ne wawinjo pache gik mang'eny tadira makende gini pod otame nikech kata kani winjo ko penje ni to CSS makori keto burage to wacho no dwa ji mang'eny mondo tim ang'o okonye tich plan mar William Ruto ne no lose gi jolony mag uchumi David Ndegere to ne gilose ka ging'e gima ne sirikal en emomiyo an okayie ni pod insani odwa wacho ni gik mane Uhuru Kenyatta timo ne richo ema pod gitemo timo ang'o bero to bende mamone dhi mbele kako nego dhi mbele nikech kane giloso plan ne gin gi data tete bad migepe tete mane giketo piny to tinde ne kaka wuono plan ma en David ndi maloso kirowach ka oko mar winyo mafuyo enenge no piyo kamora mora plan no
Nitie. Asesome. Lakini kete temu. Otamogi. Utemo wacho ni geno moro onge mbele kani gik moko dhi bedo mayot. Geno onge. Mana diri manduko. Adiera ma, you know, Victor, kidwa ng'e ni piny dhi bedo matek. Ting'iyo gik ma basic. Gik mochuno. Gik mochuno. Sama iketo mafuta ni petrol idwa nyiew siling 182. Timedo bech mafuta taya mangi ji mang'eny tiyo godo e kor gweng' gi siling 6. To gimoro amora madwa dhi chopo ne japiny bech otimo ang'owa oidho. Gimoro amora obed no dwa idho pikipiki ka dala wasani pikipiki koting'i kata ribondo en 50 odwa medore nyaka 70. Nyiso ni nikech ji okidh matatu nikech matatu nowuok e 20 mana en cha odhi e 30 koro ji samoro jaidho ga pikipiki nikech matatu bende kirito to pido kopong' koa Kisumu koro pikipiki ma joji nyaidho nikech 50 no yot. Koro nyiso ni kidwa dhi Bondo to in gi siling 100 to kichopo town to in mana gi siling 30. Pok iduogo ka Elija. Koro ang' ni dhi town timo gik mono negitim. Ok koro ibed ka Elija ka gi 100 nini tinegi madigori godo 100 ni mondo tim ni kar dhi town mondo ang' itime town. Ji mang'eny osiepna moro iluongo no Tieno Gada wuod Oria opakore ni zoezi maisha Facebook. Wacho gokinyi ni sani kore ka ji dwa timo exercise e boma ma Nairobi ka. Tok nikech herogi. Nikech koro bech mitoka dwa idho. Koro ji dwa wuotho. Chal kaka mose mana chako nikech no wacho ni Musalia Mudavadi dendo buok nikech tich ma sirikal gi ng'wech makakor kacha. Hey, to kana japen tibeno ino ka dendo ga. Okoyot. So mbele ka mate makoro rach nikech wacho ga ni chiem chutho mbele rach. Mato kata gimwa dwa chamo sani nikech mbele ok ong'ere onge. Ero kamano. Ng'ado yande pisi wuda kala yande go simira Ramogi FM ka wan gi Edwin. Nika koro gimitedo e gas makoro onge. Doko na nengo gas kara nang'o. Konyi nang'o. Victor, ki penjirini to kecha senior Jay wacho weche moko ka gima pek. To weche ging'ene samo wacho gi to kwa wachi ya wacha. Nekech iwacho ga ni samoro it motho winj wach. To waparo ni it joma nie serikal pod ok otho. Kendo giwinjowa. Inyalo wuondo dhano matin to kinyalo wuondo gi ndalo tetete. Inyalo mana wuondo gi kuom thuolo matin. Koro miyo kako medo bedo gi plan ndalo biro mbele kacha. Makantiere gima biro nyumo serikal nyalo miyo bed serikal mar one term. To en wach mar pek mar ngima. Ere penjiri anene kidhi igero kambi mar rech e dhonam ma jolupo kawi rech to ka giseloso to gikete fridge. To nengo power mar sitima madhi miyo kulas gi oket rech kata otiye yo makare mondo nengo rech odog piny e dhonam. Stima ng'ani dhi chulo 2,000 24 hours. Ikonye koso kikonye? Mani nego hane. Nengo piny cha chalo nade. An gi machine moro matin. Magimo wacho to kanyal gimatimo kode to okanyal wacho. Gini nyocha ne e Yowanda kanyo ne kuom thuolo mar higa 5 mokalo chien ne stima mana tiyo godo per month ne 2,000. Sani atiyo gi 300 for 24 hours. Times 30 days mano e 9,000. Ng'iya ne ni pogruok no chalo machalo nekech ntiere gik ma ko wacho ni en gi plan taparo ni ndigini nyaka ng'eni nengo teko stima kiduogo piny tikonyo dhano nekech kata mana cham chaka mirege tindirege gi sitima. Kiduogo nengo mafuta piny to kochuni ni nyaka iduog school fees piny. School fees biro mana duo kende. Nekech kaka nyathini dhi sikul moa ka modhi ochop go Trateng school, ma nyathini dwa ka modhi ochop Ng'ia Girls, pesa mochulo ni osedok piny. Jok ma bende waro kata kelo gik moko e chirni, kaka Jay wache, gigi dok automatically. Gin koro gidok makendgi. Koro ok iwach be kata mogo koro ok ithagri godo. Kata factors mag productions ka koro duogo mana kendgi. Magi ok ochuno ni nyaka ng'ato bed jalony e weche mag uchumi. Eka mondo mi ing'e kaka gigi timore. Gima chielo mane ok owuok na clear ne en wach mar kedo koda mibadhi.
okang'eyo gimomiyo gini kinde duto magitwaki to pod ok wuog ma clear pod ok wuog maler. No penje wach mar KEMSA inyalo paro Global Fund yande ogolo pesa moro malawo na 2.7 billion kambi moro maonge gi nyalo mar kelo nede mag sune manyachome to inyalo paro ni ndalo KEMSA ndalo campaign mano mako wirwath mar KEMSA kabisa nikech uru ne nitie loch. To king'iyo nyinge mane iluongo ka to chalo gima KEMSA billionaires moko manyien kore piny owacho masani bende koro sowo wigi kane ng'iyo lipod cha ne chich ni jodito moko makoro nie sirikal masani machane mar sirikal Uhuru koro sowo wigi to nowacho ni en gi plan mar luoko KEMSA to sani en KEMSA en president dweche 8 pod en gi plan mar luoko KEMSA. Koro kapok igole kanyo nikech ing'iyo en owuon ncha nowacho ni mibadhi wuok mathoth ma ong'eyo kuonde ma gigi dhiye to wasewacho bende pile kae ni kodine rode gi to samoro nyalo konyo kodine rode mag mibadhi gi kanyo ne oboma oko kayo no oboma no luro kayo awegi kayo erokamano joma donga ng'eni weche thoth kaendi ma bende onego beni korwa yalo kapok wan lungo wach matwok ma jatend piny ni aparo ni nyowacho ni joma ne jotend nanga gi ji te bang' kosetim nonro mag Shakahola gi ji biro ting'o msalap gi giwegi donge mano en ote maber ahinya nikech sirikal ne nitie kinde no jo sirikal moko ne nitie kinde no bang' ka osetiek nonro Jay Bonyo gi Fred we expect heads to roll DCI na kadhalika gote biro chiero jomotho little ndi nyokwa ng'wono penjo mwa penjore nto heads go kagi roll jomotho makoro kwan gi osechopo 210 to pod ikwan be biro chier gima no time maber kende ane twagno kende achiel manyalo miye en ni no kwayo ng'wono no yie mak mana ni jotendo bila ka gi pacha to ne ok onego nyaka assistant chief mantiere kuongo jo kancha no ok onego be ni miyo transfer nikech gin to do bedi maber ka oriemb gi e tich mabe ok inyal pimo gi tho mar ng'ato nikech ginyalo dhi manyo tich kama chielo maber ana paro ni joka no nego beno gol gi agola te nikech dhano tho to dhano wito ngima gi mathoth kai to koro gin to gidhi gi man tich kama chielo koro Shakahola kanyo no temo wuoye mak mana ni gima be no chako tenore gi wach Shakahola no kano penje ni tango momiyo geng'ne jofwambo mineno jofwambo no gide gi penjo to wacho chik mabende be oken kata mana chik mabe kata wan wuon wang'eyo ni ok nyal dhi gi kamera tidhi menyo ng'amotho imenyo ringre ng'at monindo to pok notimore tipo e Kenya makata ineno ka obila mogoga ng'ato gi lisasi kinde duto kata ng'ato inyalo mana gol tiende to jogo penji ni wan gi self regulation jofwambo gin jok motimo gimiluongo ni media ethics ma samoro ok ong'eyo ok nyal chunga kama tibiri fwambo to no wacho ni joka nyaka din ne gi adina ni ok ginyal ng'eyo to mae kata ka ni winjo wacho ne odwa bedo gi sirkal ma timo gik moko ler penjin to en ang'o miumo nikech sani ok wang'eyo ni to figures ma sirkal biro landoga gine adieri nikech mogik na wacho kaka e Victor kenda dwa nuoyo gima no miya wacho ni karomo gi janeko to janeko kona ni odini yono yo madhi mwalo ka ni odini tachaka romo gi obila to nyisa ni yono yao abiro yie gi gima janeko cho wacho na ingeno temore kinde mabene waziri mar interior ne beto gwenyore gi jo DCI e weche mag Shakahola go ndalo moko ka apani jo mokalo chien erokamano Jay Bonyo ko lungo gini na penjo ka ni bedo ni jatend piny Kenya no wacho ni CDF manyien mar military no chiegni my loch ne gini keto General Golan hade ewang juniors meke yeni vio Jay kata bedi ni jatend piny gi teko mathoth nyaka irit dhogi nitie gik moko wache lela nikech no wacho mbaka mane gigo gi CDF ka gin ji ariyo moko ni General Ogola no tingo bade piny moko ni na koso tim koda gimidwaro aparo ni kisemiyo ng'ata peace ni yieno ene ng'amo lonye maber mokalo to kata bedie ni kode gi wach to kiwuogo kikone ng'ane tameo lakini en kama nikech elweny ka osiepe na mang'eyo manie leny kago kodi mbaka
to nitiere kaka gitimo gik moko. Ma gima nya jatend piny owacho keto General Ogola kama rach nikech joma maluwe ma winjo wachne ka dhi nene ka ng'ano kech nokoriere tir gi katiba mar piny nikech notemo nikech jatend piny owacho ni ma e ng'ama achiel kuom jok manodhi temo loko loch mara. Koro sekete ka ng'ano moket kanyo, lakini en ng'ano manyalo timo ang'o? Nyalo loko loch. Makit discipline midware lweny kanyo onge. So ne an nokuodo wiya kaka ng'ano mabende ni jatelo mung'eyo ni nitiere sama in e ofis to nitie gik moko ne kiwache. Okone gi gok tambaka. Nikech mago gik ma ine ming'eyo wuon. Ilingo thi. Okiwache media kaka koro no wache media kanyono. Nyotimo marach. Nokonego wache. Ting'eni kata koro ng'ato kaka General Ogola nikech en ng'ama lweny ka kineno kata profile mare. Ose lead kama ber malich. Koro kata peers mage jok magin gode ranke pinje maoko. Nene nade. To wang'eyo sigana mag pinje mag Afrika kaka chalo. Kaka chalo. Chando kwango Sudan sani. DRC pun tie chandruok mabende Kenya nyotere jolweny mage. Somalia ka. So to Kenya me osebir ka ineno ka piny mongirore e Eastern Central Africa ka. Maber. Ting'e ni General Ogola bende kalure gi discipline. Yes. Okonyal yudo thuolo no mondo embo bi owache pache. Okonyal wache pache. Nekech ok wang'eyo ni gima ne president wacho no wacho ema no wacho ni adiera koso ni miria. Kech jok moko bende samoro kuodho oko kucho ka wacho ni Ogola bende no okone ni dina tim gima ne idwa na tim doki bedoka. Koro mondo mi no wuog oko wach ni Ogola ne idwa golo leme dhoge kochiegni muonyo. Aparo ni mano gima no kwach mano momiyo wan gi military council. Koro mago no nyalo mana wacho kucha. To kuom wacho kamano iparo ni kata mana jok mamoko kata ogende ni mamoko gi ma mor gi tende nyalo neno Ogola kaka ng'at mane dwa golo lemo e dhoge jok ma koro sani nyodho bor. Erokamano. Iparo ni odongi kinde makelo wengo kata kinde manok ahinya koro mga jong nyalo goye mbaka mopogore kod mano nyakoro mga jwang weche mag menyo